okaero gari wa siasa gi mpira lakini nikech isepenja tabuduoki. Talent wan godo Kenya ka. To problem wasebedo godo korka mpira en poor governance. Yeah? Poor governance en gima osechandowa moloyo opira mar adhula kar ka. Mae momiyo iyudo ni sponsors osebet ka ok ket pesa malong'o e mpira kaka dwarore. To bende momiyo iyudo ni teams kaka national team samoro iyudo ni ok tim maber kaka tim ang'o kaka dwarore. Ko gimonego watim mokwongo ka wan gi policy framework maber. Opira ok inyal chako develop gi malo ka. Opira chako develop gang'o gi piny. Onego wabed gi youth development centers kata talent development centers. Kinyalo paro apani ne pod in kijana mathin ndalo no kata samoro ne pok onyuoli. Early 1980s. Ne wan Harambee Stars team motegno kabisa. Mwakao East and Central Africa Sekafa Cup 81, 82, 83. Higni adek malowore. Tiyudo ni players mnego cha Harambee Stars gin players manobedo identified 1972, 1973 kane wan gi Olympic Youth Centers manotel nigi gi ng'ato miluongo ni Bernard Sgol. Ne gibedo identified kapod gin ang'oa kijende ma wachanga. To gi develop mos manyaka gibedo mature players. Mane monego watim Kenya ka. Nyaka wabed gi youth centers, talent development centers kachakre kanye e grassroots. Mondo wa identify talent kuom kijende wa kata joma nyiri kapod gin ang'oa kapod githindo. To wanacha gi to gi grow ka gisebedo mature koro gin players manyalo bedo backbone mar national team to kendo ginyalo dhi goche e leagues makanye ma oko kucha. To kine ka kichako develop mpira ka gi malo ka wabiro bet gi players mabeyo Kenya ka but ok gin good enough ma ginyalo gocho oko kaje oko kucha. Mpira nyaka bed developed chakre piny ku. Nyaka wabed gi under 12, under 13, under 16, 17 kadhi kamano ero. Magi ma koro bedo feeder mar the senior team. Iparo mano omiyo ji mathoth digane no piche mag secondary school nikech sani kada kidhi e kor gweng'. Yes. O piche mag secondary school, yes. Kendo ka thoth gi ni kuno. Kendo no kit talent. Gilal no adiere kamoro kaindi. To gimonego watim nyaka wa strengthen youth teams be. Mamano management mag Gor Mahia temo mondo gi strengthen Gor Mahia youth team to kendo gi strengthen Gor Mahia Queens be. Nikech ka wan gi strong youth team ema koro bet feeder mar ang'o senior team. Iwinja? En easier mondo wa develop talent kapod ni piny to bet a youth team to koro graduate to senior team than wuok ni wadhi ng'iewo ang'o mpira kwa ngine jotugo mai team machielo. Wabutiyo gi pesa mathin mondo watim ang'o wa develop. Koro youth centers is very important. But kiwe youth centers ana uone pacha gima ok ahero kabisa makendo miya lit kabisa. En neno kaka jok mose miwa mor ndalo magitugo kaka ochopo ne gise retire. Mago legends gi chandre. Emomiyo ineno an ndalo moko ka nyocha dhi amanyo legends mag Gor Mahia te mano osegocho ni Gor Mahia makelo gi kanyakla machako gi miluongo ni Gor Mahia Legends Welfare Sustainability Fund. Achaka dhi amanyo legends mag AFC Leopards be mondo atim ang'oa mondo akel kanyakla. Gima daher neno Kenya ka en ni wabed gi medical scheme ni retired Kenyan sportsmen mondo kik gichandre ni ka gise retire to kinya dhi hospital ka gituo. Ng'eny jok mono gocho chon gi sani kineno ka giwuotho ka githemba chonge gi ginja kalure gi injuries manotimango mana giro ndalo ne gigocho. To gima timre marach ni players wagi Kenya ka gimoro osebet katimeni ka player ohinyre kawuono wicho wil kode mano mari osemana wadhi mbele osewe taya. Mano bikonyowa Kenya ka nyaka wabed gi sustainability programs mar retired sportsmen. Mana achiel. Medical scheme for retired sportsmen and women. Mano nego wabed go. Mar ariyo pension scheme. Nyaka wabed gi pension scheme ma players mose retire gi nyalo bet gi pesa mo mathin ma gichamo dwe ka dwe. Mago nego watimango gik moko adi ariyo go. To gi youth talent centers mago gik moko adi gik moko adek ma nyaka wabed go. Kamano. To mar ang'wen korka mpira mar adhula nyaka wa support community clubs. Mpira ma Kenya ka ok bi grow ka community clubs yom.
future mar mpira ma Kenya ka en bobet ka Gor Mahia strong, AFC Leopard strong, Shabana strong, community clubs. Emomiyo asebet ka wacho ni onge tiende mondo corporate ochak clubs mag mpira gi giwegi. Nikech institutional clubs gi gionge fan base. Onego gikaw pesa to gikete Gor Mahia, gikaw pesa to gikete AFC Leopards, to gendo gikaw pesa kendo gikete Shabana. Emomiyo an namor kabisa higani. Ka AFC Leopards ma higni mokalo nyocha ok tim maber, bende notero to the wire. Ugocho maber kabisa higani. Nikech rivalry no ema biro konyo, en positive nikech obiro konyo mondo standards mag mpira otim ang'owa odhi malo. Daher ni ka Gor obet namba 1 to FC obet namba 2, Shabana namba 3 and vice versa. Mane ka standard mar mpira biro bedo ang'owa biro dhi malo Kenya ka mwadog kuma ne wantie early 1980s. Kawatieko chieng' Jumapil, ang'eyo ni en odiechieng' maduong' kendo pere biro go Nyaka